Machiegni kendo nyakwara Ramogi, moko kuom jodak ma Nairobi wacho ni chalo ma koro teko ma oko odonjore e telo ma Nairobi ma koro miyo kata okenge ma me, mar menyo gavana itiyo kata kaka tiyo kod omenda koro ithiro. Moko kuomgi wacho ni jatend piny William Ruto kogai mar ODM Raila Odinga nyo odonjore gi dwaro mar MCAs madwaro thicho oko gavana Sakaja. Walter Nyambaga noluwo story ni kata sigana ni kendo miyowa e yo machalo kama. Kaka ero golo pachgi okang' manye okaw kod ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend UDA Party William Ruto. Jodak ma Nairobi okoni Ruto kod Raila owe donjore kod kaka itayo kaunti ma Nairobi. An kaluwore gi kaka aneno tij Sakaja i Nairobi ka, bedo ni jakom maduong' Raila Amolo Odinga neno ni Sakaja ok owinjo bed ni golo oko. MCAs ema oseng'eyo ga shida madhi mbele mowinjo bed ni gin owuon imiyogi thuolo mondo gigol Sakaja kata mondo giwe Sakaja. Un jotend piny to un e joma go koko un oketu kanyo mondo wa fight corruption e Kenya ka. Ka corruption nyalo bedo mano to wanyalo hinyore sana gi gima dhi mbele. Koro Raila gi Ruto gima nyo otimore nyoro ok nywa mor godo. Nyo onego giwe MCAs gi otim tijgi kendo otim tijgi e yo maler. Lero ni kundo MCAs mondo ong'uon kod Sakaja en yor jiwo mibadhi ma jatend piny osebedo ka kedo godo. Kata kamano, gikoni gi sani to menore kendo duodogi kod lwenj mibadhi. Nimesikitika sana na imenikonfamia mambo matatu. Jambo la kwanza kwamba serikali ya Ruto haiko tayari kabisa kupigana na ufisadi. Walipewa mlungula. And that's why I'm saying those two gentlemen are the people who are actively fighting the fighters of corruption. Koro ne owinjo bed ni kopo nono ni ne jakom kata William Ruto ne neno ni Sakaja ne ber, nowinjo bed ni ginyiso raia allegation duto te mane oseket kuom Sakaja mondo wang'e ni to MCA ne makosa koso MCA no ne onge makosa. Moko kuom gi ni mondo oduok kaunti ma Nairobi e bwo chenro mar NMS eka tich tire. Ulikuwa unapata kwamba mtu kama kwa Kanjo alikuwa analipwa, ulikuwa unapata kwamba pesa iko, madawa zilikuwa zinaingia kwa ma city county hospitals, vitu nyingi zilikuwa zinafanyika, but the problem ni ever since Ruto aingie, hatujui kama si wananchi, hatujui pesa imeenda wapi. Gijiwo gavana Sakaja mondo otim tije nono to gibiro siemo ne apaya mochomo pacho. Alifanya nini basi? Nairobi akang'arisha mzima mzima. Si kweli Nairobi ni chafu. Nairobi amesafisha vizuri sana. Ya pili, kona zote ya Nairobi, nikaenda Gichea, Kilimambogo, nikaenda Mololongo, yani ameanza kujenga mazingiro ya mashule. Walter Nyambaga, Ramogi TV.